Mar Kenya. Kero kama na nya soba chachil. Wakili, inyalo paro sabasaba. Kawuono ni gai mar ODM Raila Odinga owacho ni ka ong'iyo ok en gima ne itimo yor ng'anyo. Ne ni ji chokore Kamkunji to giwuoyo ka gichwalo duond gi ne sirikal. Nyaka kawuono king'iyo kit weche mosebet nikech chien nitiere kaka ni lando bende sabasaba ni koromo sabasaba to wadhi nyiso sirikal gima bende gitimo. In wakili ni jakino ratich oganda. Yo mane? Yor dhi bago ng'anyo mondo chwal duol ne sirikal koso yor chokruok Kamkunji mondo ji opor wach kaso chwal wach ne sirikal. Ningeni kane Charles Rubia gi Matiba to gi Raila Odinga no lando wach mar sabasaba. Kapane ne gilande Chester House e dir Nairobi ka. Gima ne giwacho ni gidhi choko bura Kamkunji mondo gidhi gilose weche mag reforms. Kane josiasa moko no biro mochako donje gi professionals ne nitie group mane iluongo ni the young tax ne joma tindo ma James Orengo and so on and so forth no biro mondo olose wachno. Ne giwacho ni chieng' tarik 7 dwe mar 7 wan kaka jo Kenya wadhi chokore Kamkunji mondo wademand ni wadwaro lokruok e pinywa mar Kenya ka. Now, it is important mondo I differentiate mano gi gima poni osebedo ka timore e ndalo masani. Ni chieng'no kane gichiwo notice ni nitie kama gima gidwa dhi timo gi kama gidhi time. Okay? Debate mosebedo sani ni to be ng'anyo masani chalo gi ng'anyo mane oluongi Kamkunji chieng'no. To the difference manitie en ni sani koluong ng'anyo ne macha ne wang'eni ni joma noluongo ng'anyo ne gin ng'ane to ne gin e pressure group makama ne gidhi time kama and so on. Kata kane gidwaro ni giwuothi to giwacho ni wabiro wuok kama to wawuotho kwa chiko kama. To sani inya yudo ni Suba Churchill oluongo ng'anyo. Ing'ene Suba Churchill manopuonja ng'anyo kane en student leader Egerton. Oluongo ng'anyo ni anang'na All Saints tadwa ng'anyo nyaka parliament nikech kanyo adwa dhi chiwe petition. To an be achaka wuogo kasenyo ni Suba Cha oseluongo ng'anyo tarik 7. An be alando ni chieng' tarik 7 no an adwaro ni sama Suba dhi gine no under the storm state house kata under the storm parliament kata an this storm police station. Okay? So gima de ber ni jowa matindo do obede piny gi joma dongo joma notimo ng'anyo ndalo cha mondo ng'iyane to ng'anyo ni ipango nang'o to ni time mondo obed effective nang'o. Okay? And to also minimize hinyruok mar jopiny, to minimize ketho mwandu, to minimize joma nyalo tho gi ketho gimoro amora mar jopiny. Okay? So ipenja ni to en yo mare ma ji onego luw. Jaduong' Suba owacho ni joma tindo moko wacho ni gidwa dhi ng'anyo to joma koro lwaro donjo wigi kaka mikwagi to wacho ni wadwa bet piny mondo wang'e ni to ne waa kanye nikech some of us wawacho ni one product mar sabasaba. Without sabasaba dikoro kwan kama wantie. Without sabasaba dikoro kwan gi duol. To onego wabedi mondo wapim ne oganda mabiro, oganda matindo. Owinjore odhi nyime wach mar sabasaba ni. Ni sabasaba nyalo dhi nyime to pacha en ni obede kama ji nyalo bede ma ji go mbaka. Emomiyo amor ni jaduong' Raila Odinga owacho ni kiny nodhi Kamkunji kama ne sabasaba ochakore. Joma kiny nyalo dhi kiny odhi owinji, joma kiny ok nyal dhi to tem mondo owinje one television kata owinje radio mondo ne ane to sabasaba no akanye to ang'o ma wase achieve nyaka ne wachak sabasaba no. Because nitie gik ma wase achieve mang'eny to nitie kuonde gik mamoko mapok wa achieve ma wanyalo kisugu wacho ni wa recalibrate mondo wang'e ni to kapo ni ne wadwaro multiparty ne wayudo, ne wadwaro katiba manyien ne wayudo, ne wadwaro free media ne wayudo,
But one of the areas ma pod wa struggle ne ni jowa pod chandore ne weche mag tich. Jowa pod chandore ne weche mag dhier. En ang'o ma wanyalo timo mondo wa make sure ni jowa move to the next level, in my view, an economic freedom. All right. Erokamano nya. Suba Churchill, saba